more access to the Kenyan students. Jonyuol opong'o dukni mag ng'iewo lep skul e boma ma Kitale kinde ne mag riore eno ni giyudo lep skul ne nyithindgi kata obedo ni lewni go nok. Weg dukni wacho ni gisebedo ka giikore maloyo dweche 5 kapok oyaw sikunde, kata kamano higani ne gilewo kaluwore kod paro mar chik mane ochwal e doho. Jonyuol wacho ni kata obedo ni gideko nyiewo lep skul, gimor ni ok chungi ginyiewo lewni go e sikunde ma usogi e nengo mani malo. Tunajaribu tuwezavyo kwa sababu tumeanza hii kazi hii Disemba, wakati minister amesema wanafunzi wanunue uniform kwa maduka, ndio tumeanza mambo ya kushona na kujitayarisha. Na kazi hii unaweza imagine, we normally do it for 6 or more than 6 months, just preparation. Sasa tunaifanya kwa mwezi moja. Sasa hiyo msongamano tunafanya na tunauza. Walimu, the school fraternity walikuwa wanaingia into a business that is not in their circle. Sasa unaona mzazi anaweza mistake, you are asking for school fees, you are asking for also selling those fabrics in school and uniforms. It was not very nice.